Yakoromogi kamora mana maintiere arwaki ni machiegni weche manyien mag migago kama bende waiko ni weche mopogore madhi nyime kamoting'o gwelo mag jokanyo ma bende koro ibiro keti mar mondo mi opuodh commissioners mag IEBC ka bende koro weche pod tek ahinya e kweth mar Azimio kaluwore koda jalno ma bende ne owal mar mondo mi obi obed e panel machalo kamano. Yakoromogi bende waluonu weche mopogore mag siasa mag duond bura mar ODM madhi nyime kaluwore koda welo manyancha jatend piny otimo sirikal mare ma bende onyuako moko kuom jogo ka penjo pod nitiere ponono ni jogo nodhi kaka jo ODM kata ponono gidhi kigin to gi sani duond bura mar ODM ochung' kama chalo nade. Par ni bende ogaye kata jatend duond bura no Raila Odinga bende koro osepuodhi mar mondo mi poko puodhi kata kamano oseoro kwayo mare mar dwaro bedo kaka jakom mar Africa Union Commission ka bende mano nyiso ni moko kuom siasa mosebedo kogo e pacho ka koro biro chung'. Gin weche ma bende pod wabiro medo rango kaka kinde medo dhiyo ka kamano gi sani wadwaro ngane moko kuom weche ma bende wamiyo pek. So we are looking at you with a lot of hope that you prosper, because when you prosper, then Kenya also does what? Prospers. Piny owacho singo rito ratiro kod ngima jo Kenya modhi tiyo e pinje maoko. Kwa hivyo tunajaribu tumalize ile msongamano wa magari ambao unapatikana mjini. Karingo geche mag trailer ogere boma mabusia matieko dhungruok geche e tong Kenya gi Uganda. The boys just need to have some good recovery for like a month or two before we start our pre-season. Team mar rugby mar Shujaa oduogo pacho kowuok tuke mag Olympics tok wuok namba 9 kuom timbe 12. Machiegni yakoromogi kaka pile laiwa marwa mar ote machuo koyaw 2-3-6-9 bende wayudore e mbui mopogore yudwa achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, wantiere achiel kachiel e mbui mar Instagram bende Ramogi TV, bende yudore kacha YouTube kachiel kod mbui mar X duto Ramogi TV. Kawachak nyinga Simfros Okinda kawachako ni jaod bura magem Elisha Odhiambo osingolombo jowetene e od bura mamalo mondo opuodh jaod bura ma Ugunjo pia Wandai kod nyawadgi mogwel John Badi kaka jotend migepe e kinde mane opoyo jatend piny William Ruto e gwelo kata gwelo makamano e migao mar teko kod omende pachoka. Odhiambo wacho ni odhibet e opara manyime manano ni gwelo margi opuodhi kod od bura mamalo. Olero ni yiero mar jatend piny mar gwelo jood bura go en ranyisi makare kendo biro jiwo winjruok kod achiel e pachoka ka omedo ni ma biro miyo jo Kenya bedo gi duol e telo ma pachoka. Odhiambo ne loso kinde limbe mar skul sekondar Manyawara e kar chung' od bura magem ka olero ni migepe go dongo kendo biro konyo kelo lokruok. Wandai gimbadi tich ang'eyo ni gibotiyo maber gin yowuotwa mong'e tich giboriwre as a team Kenya mondo Kenya odhi mbele mapiyo kaka dwarre. For the first time in history ma joluo kwa yudo joluo ariyo, achiel motere treasury to moro motere energy. The last energy minister mane jaluo neno Chila Yako gi the prime minister Raila Amolo Odinga. And I'm confident ni Opiyo Wandayi gi Mbadi dhi tiyo maber. And let what remember ni gidhi tiyo kaka team ochal team mpira. Ka team oloyo to team te oloyo. Ok inyal wacho ng'ato achiel otiyo maber malo jomoko. So mondo president omigi tijno nyaka bino ng'iyo competence margi. Bong'ene gi nyalo. So wamigi support, wamigi chance mondo warit ka gitimo gima jo Kenya expect mondo gitim.
Jatend migepe Musalia Mudavadi osingone jo Kenya modake pinje maoko ni sirikal biro rito ratichgi kod ngimagi ikine magidhi nyime kod tijegi e pinje mag Ulaya. Mudavadi bende owacho ni sirikal biro neno ni oket lai makare mana ni omenda magioro e pacho ka otigodo e makare mar gero Kenya. Mudavadi ne loso kinde manotayo nyasi mar goriti ne jopuonj moyo 60 moyudo tich e gwenge mopogore e piny mar Amerika. Mudavadi omedo ni nying Kenya bero oko kaluwore kod tich maler ma joma tiyo oko setimo gima koro lombo pinje mathoth e tiyo kod jo Kenya. Kwa jiwo jopuonj mondo ting' nying Kenya malo kamoro amora magidhiye. And also he has promised, of course you are sending, but what you are sending the Lord. For all stakeholders, the Lord is a shade at your right hand, the sun. It's now over $4 billion coming to the diaspora. If that money was just put in one basket, what the diaspora is remitting to Kenya can completely build a new airport terminal in one stroke. That is the power that the diaspora now has. It's a very serious thing if you think of it. So we are looking at you with a lot of hope that you prosper, because when you prosper, then Kenya also does what? Prospers. So tunawatakia heri, tunataka mupate nafasi nzuri, lay the ground for the others who will come after you. And I want to assure you that the government of Kenya will always be as supportive as it can be. Ikireni masirikala rito puodho jotend migepe manyien manyocho wal jo ohala e kaunti ma Kwale dwaro mondo jotend migepe go oket maino e gero kembe tok puodhgi kod od bura. Jodago wacho ni kaunti ma Kwale ni kod thuolo malach mag keto mwandu ka gero kembe biro chugo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Gidwaro bende mondo jo ODM ma onywaki sirikal onen ni sirikal mar Kenya Kwanza ok obarore mana kaka osebedo ka timre sirikande mamoko mag barwa bar. Afanye bidii atulete investors wa investi sana Kwale, because hatuna investors wa kutosha, vijana wengi hawana kazi. Investors wakija, vijana wetu watapata kazi. Na yule naye amepewa hii wizara ya madini, tunamuomba aige sana na asome sana kutoka kwa Mvurya, asija kaanza kuingilia milima ambayo iko Kwale nyingi kwa kutafuta madini na wananchi wetu kufukuzwa. Tunamuomba sana, chochote anataka kufanya, kitu ya kwanza aulize magovernors wa hizo area. Hii tabia ya kuwa Raila akituma watu wanaenda wakisema wamemezwa alafu wanaharibu serikali, hii tunaomba ikome. Wakenya wote wanahitaji huduma bora, na huduma moja si chama bora. Siasa iliisha, hatuwezi kuweka nchi saa zote katika election mood. Tunataka muje pamoja, mtuweke pamoja wa pwani. Atatuangalia sisi kama wamama, kwa sababu sisi wamama tunapenda biashara na tunataka hiyo pesa yote ya biashara alete huko upande wa pwani. Gavana Makitui Julius Malombe okoerowere mondo donje pur mar ohala kaka achiel kuom okenge mag yudo dongruok e ngimagi. Malombe yango ni pur en achiel kuom okenge makonyo ahinya e dongruok uchumi mar Kenya, kendo ochopo sama koro rowere nyaka donje pur. Jatend bad migawo mar pur e kaunti no Stephen Kimwele bende osingo ni sirikal kaunti no biro konyo e kelo pur manyasani e kel nyayo yuto mogundho ne jopur. Na tuko ushuhuda kutoka kwa watu wa Kitui tangu tufanye show mwaka uliopita. Wengi wameenda wakafanya na wakalima na sasa wana furaha. Ndio sababu leo show imekuja 3 times ya mwaka uliopita.
Kingine, tuna target pia ya youth. We want youth to come into agriculture. We have programs in various sectors. In agriculture, targeting youth, in ICT, in sports, in micro and small enterprises, in environment. So we will arrange for a special day wakati tutaitana all the youth na ili tuwaeleze mikakati na mipango ambao tumeweka na ingine ambao tumeshatimiza, ili kama your elder brothers na wale ambao mlichagua mkatuweka katika nafasi za uongozi, vitu ambavyo tunafanya. Kwan mar jo Kenya oyang ni dhi idho nyaka milion 70 higni 5 mabiro kalore kod duol mochung'e nono kwan oganda e pacho ka NCPD. Jalup Director mar NCPD Jane Wanjaria oyango ni jogo maloso chike chenro mag dongruok nyaka koro ng'iyo okenge mamoko mar konyo loso chenro mabiro rwako medruok oganda. Wanjira ne loso Juja e kaunti ma Kiambu e keto ayanga oboke mar duol matayo weche kwan oganda NCPD ka Ruiru ka owuok achiel kuom bombe madongore e yo mapiyo mano gwenge mag Ruiru. We are saying that by 2025 the Kenyan population will be about 70 million. When a population is growing more faster than the economic growth, there is a tendency of putting more strain on the available resources. And if you look at a very highly populated county, vis-a-vis the resources that are available for the population, they may be affected in terms of quality because maybe a hospital may not be able to take care of the high population in terms of giving them quality services. When you look at the schools, they may be congested, and this may not be able. They may not be able to give high quality education to these children because, again, the ratio of the pupil-teacher ratio is also very. Bang' jatend piny William Ruto gwelo jokanyo mag ODM e lemo mag piny owacho, gino manenore ka gima koro duond bura mar ODM tiyo machiegni gi UDA, penjo maduok ne jokanyo mag UDA gwenge ma Kaluo yudore kama chalo nade. Walter Nyambaga oloso kod moko kuom jotelo mag UDA kendo miyo waler mar wachne. Bang' nyiso chung' motegno mar lando mise mag duond bura mar UDA alwora ma Kaluo, jogo mane ok par ni duond bura mar ODM kod UDA nyalo tiyo kanyakla sani guonyo wigi sedang ka penjo dibed ni Othonje obarore kado. Ne wasewacho kendo wasebedo kwa wacho kaka leaders mane Kenya ka kaka achiel kuom leaders mane Kenya wasebedo kwa wacho ni piny ni ok ing'e gima kiny, kendo jatho moro Luo Nyanza nosewacho ni gima kiny ikia bigi okach. Omiyo mano nyiso wach maler ni kisebedo dhano ma jatelo piny ni kata ok jatelo koni githo wuoyo kinyalo wuoyo gima dhi konyi. Adieri kiwacho to dhi adhiya to chiemo moro nyanyore lela. Koro kidwa bedo jakoro to kiki manya juoga upuonji koro. Wacha adieri adawacho no gandawa odonje sirikal mondo kony President William Ruto mondo ket sirikal e reru maber. Jakom mar UDA bade ma Homa Bay Kennedy Obuya okonimbi mar UDA medo landore bang' chama mar UDA tero ne oganda Luo telo machiegni. Ma en kom man gi mbi kendo teku mang'eny. Wan kaka jo Homa Bay County kendo jo Luo across the political divide nitiere ilo kod mor e piny Luo ma kineno kata kipenje ground iwinjo ka jo ODM mor, jo chama mamoko mor, wan jo UDA koro wamor zaidi nikech kwayo marwa ni jo Luo donje sirikal. UDA ok modonje ODM. Omiyo sani koro mbi mar UDA dhi malo. Ka koro in party mar ODM ni jalup jatend party ariyo gote odonje sirikand UDA. Jakom mar party odonje sirikand UDA. Jatend joma thine od bura odonje sirikand UDA. Ere ng'ama odong' e party no? Donge onge. President mar Kenya nodwa yawo sirikande kendo osebedo kowacho kolore Luo Nyanza Kenya mageo ni odoro kabila mora mora ok ochuno ni ne party mare. Omiyo sani koro gike sama koro President William Ruto rwako kabila mara moro kendo rwako ji te e party. Omiyo ng'eyo ni kodhi kama
mbi mar ODM to nyaka dok piny. Omiyo jaluo nyaka koro duog oko, owuog oko mondo obed e tie ng'atni. Pinyni kata wan mineno ni, Raila manomako lwet omuo wuok. Ng'ato nyaka mak lwete. Jotelogo okoni gisebedo ka imienogi kod chilo mag andhoke, ka gilero ni mago gin siasa ma ok nya demokrasia. Kata kamano, mbaka dhi chalo nade? To en gima ji te gombo. Nyaka jomoyombi, nyaka jomoyombo gombo mondo obed e sirikal kendo mondo gisiki. Omiyo kana winjo ka ji wacho ni ng'at mosedhi e sirikal en andhoga. Ena ni ng'at ma wuoyo no en thuolo mar donjo e sirikal ma pok oyudo. To chieng' modonjo oyudo thuolo, kata othonje dhi donjo e dhoge, lwar gi kanyo ringo donjo e sirikal monde koko ng'eye. Kumora mora, ka ok iketo jogi ni e sirikal manyalo kelo ni wach sami kuodho gimoro. Sami kuodho piny nyaka ibed ng'ati ma kuodho. Tijano ndi jomoko ma ok riek ahinya. Sama ng'ato ni e sirikal manyalo kelo ni wach gino ni mano ng'at na andhoga. Mano nyaka bed stopped ka jadudu dwani mondo ascend to power. Kuom thuolo malach, jokanyo mag UDA osenyiso ng'ai mar chamano kendo ne gikoni giyudho mo mar piny owacho. Kata kamano, yudh mogo chalo ni koro medore, gino manyalo duo chuny jokanyo. Ng'ato nowacho ni numbers ok riambi. Chien kacha chan waneno ka migosi Ruto biro Homa Bay, to seneta marwa ma Homa Bay nowacho ni wagoni erokamano ker Ruto kuom kelonwa projects kata obedo ni nwami kura maromo gapuoyo. To ker kanochung' to nyiso no yapuoyo duong'. Nomiya kura maromo goyieyo. Adiri man duk Homa Bay County noyudo kura ne migosi Ruto matin na 3,500. Mano nyiso dongo mar demokrasia. Kendo mbi mar ODM biro dok piny. Kendo ka giants madongo te oserwako sirikal. Omiyo nyaka koro sirikal ti, gin be gitie sirikal. Omiyo gima ng'eyo ni UDA koro dwa bedo quite strong. To kendo ka gi team up gi Raila Amolo Odinga to wacho serumo. Jaluo biro bedo kuma ber, jaluo biro bedo power madwaro e pinyni, kendo jaluo biro nwang'o dongruok mawuok e sirikal. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Nyakoromogi saa 7:14 makao yue mokwongo chenro en mar migago. Aneno ka ote omoloka migago choponwa Ulanda ka musna mama na Unisa oko obwogo kaachiel gi jaoda Feni Miroyo kaachiel gi jo Ulanda duto te an Olual Nyakwaro obwogo kawuok Ulanda. Erokamano Chief Abiola, Janyang'oma Kogelo, Elisha Owekuodo ji nose wach miwacho kanyo no kwanyal puodho to Elisha be of wange yo kamar mondo mi owacha diera kotenore koda ote mioro mosna mama na Eunice Aoko buogo mano wase sesomo kanyo Ramogi TV mae mchoraji Isaac Sala Jamisambi waneno chenro ka wan matata kae wan kod jatuo Hilary Sala Oraro wuod nyasi ya Jamabinju Asembo aneni mosero kama na inya neno kanyo ka bende Devi wacho ni ineno wa maber weche mag migago chopo ni ka itiere e county ma Siaya. Erokamano ahinya kwa Ramogi, wadwani mondo mi wakao yueyo machuok pod waduogo gi weche mamoko chenro mar migago. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore.
Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Yo sisi. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe. Achana na watu. Ni mbaya. They will over promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. To deliver. Dial *811*280# to get one over promise. Nyakwa Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Tiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo milere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo jodak e gwenge ma Mundika, kaunti ma Busia oyudo fuong'ruok kaluwore kod gedo mar kar chungo geche mag trela mabiro konyo duoko chien dhungruok mag geche go e boma ma Busia. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, gedo ni ibiro tiye gi omenda maromo $340 million. Kwan omenda motigo e gedo mar kar chungo geche mag trela e gwenge ma Mukunda kaunti ma Busia romo $340 kendo geche madikal 100 mag wuoth mabor inyalo yieng kanyo. Gino ma okelo fuong'ruok ne jodak ma Busia ma osebedo ka ywago dhungruok mag geche e bomano. Koloso e kinde rango gedo mar kar chungo geche no, jatend migawo mar alwora e bade ma Busia Peter Odima owacho ni giketo winjruok makare mar choko osuru e yor lony manyasani, gino ma bende igeto ni biro konyo e bero chenro mag ochumi kod dongruok e boma ma Busia. Tafuta mwekezaji tukapata ambaye amejenga bila pesa ya kaunti. Sisi kama kaunti tumelisi shamba na yeye akajenga, na tulielewana ya kwamba atakapojenga, akimaliza kujenga, tutakuwa tunagawana revenue. Yeye anachukua 70%, kaunti inachukua 30%. Odima omedo ni geche ibiro chung kanyo e kinde magirito mondo puodhgi mar kadho tong' Kenya nyaka piny Uganda. At one given time itachukua matrela 150. Kwa hivyo tunajaribu tumalize ile msongamano wa magari ambao unapatikana mjini. Hii nini uwanja itakuwa pia na mahali pa accommodation kwa madereva, itakuwa na hotel, itakuwa na service bay. Chenro ni osirgi jaod bura Mabukayo West Peter Talam kod jodak mamoko kagiwacho ni obiro kelo johala kendo cholo dongruok mar chiro mar Mundika. Hii barabara tutajua itawekwa hata lami. Kwa sababu hii mradi ikikuwa hapa trailers haziwezi pita kwa hiyo mchanga, kwa vumbi. So vile hapa pia kutakuwa na security. Hili shamba limekaa hapa muda mrefu sana bila kufanya kitu chochote. Sasa tumepata mtu amekuja kuwekeza ndani, amekuja kuunda hii trailer park. Tuko na 30% itakuwa napata kwa akaunti yetu. Ni kuomba pesa tu ikuje, nijenge hoteli, nijenge nini, nilime, nitoe mboga, nifuge kuku,
ni sio wenyeji wale wenyeji wa hapa, wale watakuja kuishi hapa, na mimi niwe milionea. Town ipanuke, ile municipality ikuje sasa paka hapa kwa sababu ya hii miradi. Kwa hivyo hii miradi inaleta municipality fika hapa. Director Matayo Gedono owachone nyaka sani gedo sechopo atamalo prochiko kodabich kendo gitemo matek mar tieko kanyo modong kuom thuolo mar jumbe adek. Itawekwa lami this ground ile tunaita AC. We are 95%. E kindego gedo mar apaya maduong' mawuok Kisumu kochimo Busia bende dhi nyime mar kelo yot ne drepe. Efinya Kidi, Ramogi TV. Kaunti ma Nakuru ochako ayanga kongwa peini mag gwenge mane piyo ula oketho e kinde koth mapek mane chwe pacho ka kendo kelo kethruok mathoth. Kaunti no oketo tenge omenda mar milion 100 ne wards 55 mag kaunti no mar kongwa peini e kinde magiloso budget mar loso peini madongo kod olalo mano kethore e kinde koth. Ka oloso e kinde limbe mare neno apaya ma Naivasha kochomo Mirera kamane koth oketho e olalo jatend migawo mar peini e kaunti no Michael Kamau owacho ni omenda no oyudore e kinde makare kendo biro konyo kongwa peini go mapiyo. Tutaongeza the number of culverts upande wa chini ili barabara ipanuke. Tukisubiri kufanya a bigger bridge, tutafanya box culvert kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tukiweza kufanya procurement tukiwa budget yetu kishakuwa approved. Kwa muda tulikuwa tumejaribu kufunga ndio zisije zikaingia kwa hii mtalo, kwa hii daraja penye imevujika. Lakini kwa vile wanateseka sana, unakuta wamefungua pali kidogo wanaanza kupitishia magari hapo. Na vile hii barabara ama daraja ilibebwa wakati tunaelekea kumaliza financial year 23-24, hatukuwa na pesa. So ilibidi tugojee sasa tupitishe budget ya 24-25 ndio tupate pesa ya kujenga hii daraja. Na tayari Mheshimiwa Governor alirudi side yake executive na akatupea pesa ya kujenga hii daraja. Sisi tutawapea ample time ndio watufanyie hiyo kazi, ndio at least hata hizi maboda zetu tuache kupeleka. Tumeenda garage sana. Joala kod jopur gwenge Mankareta mantie nyandwat mar Narok obago ng'anyo ka gikwedo chal marach mar apaya maya Narok kadhi e bunge mamao. Oganda jo Narok go nomoko mach e chuny apaya kendo geng' apaya go no gi kite gino mane orojo chenro mag wuoth e alwora no kuom thuolo mar seche 4. Joala go dwaro mondo mi losnegi apaya ma osebedo ka thagogi kendo gisewacho ni mana apaya makonyo jopur e sombo mwandu mag puothe nyaka chirni ka koro kethruok mar apaya no ketho nyamburko maggi kendo medo kelo negi lal mathoth. Hata mtu akinunua gari hapa inaenda mwezi mmoja inaharibika. Yes. Barabara ni kama shamba. Barabara ni kama mtoni. Tumekuwa na uchungu sana kwa sababu ya barabara hii. Ngano hutoka hapa, mahindi hutoka hapa, maharagwe hutoka hapa. Na kusema kweli bei ni mbaya, kwa sababu hata wenye kuja kununua wanatufinya kwa sababu ya barabara. Tumeumia kwa hii barabara jameni. Hata saa hii mtu akigonjeka haiwezi fika Narok. Tunabeba watu na mashuka. Jodak e gwenge magishagi e kar chung'od bura ma Kajiado North yuago midhiero magikalo e kalore kod nok mar pi mosebedo kuom dweche 3 nyaka sani. Giwacho ni chal ma kama chunogi mondo gimany pi kuonde mamoko maboyo gi kuondegi mag dak kendo ginyiewo kube achiel mar lita 20 chakre Sh30 nyaka 50. Kwayo margi maduong' en ni mondo duol matayo chenro mag pi e gwengegi mondo othich oko mar chiwo thuolo ne yiero mar jomamoko.
Wakati huu mwaka na hii miezi ambayo imekuwa ikiendelea miezi 6 hatuna hiyo maji, hatuiyaoni, lakini tunasikia shida ni kuto kulipa stima. Kama hii management ingekuwa nzuri, I think wangekuwa wameshatulipia hiyo stima, tukaweza kuwa na maji katika area yetu ya Gishagi. Na mimi vika kuelewa kwangu najua Gishagi tuko na boreholes 2, lakini sasa hakuna yoyote ina function. Kwa hivyo hatusaidiki pahali popote. Naweza omba tu serikali yetu wakiongozwa na wale ambao wanajua wataalamu wa maji waje watusaidie vile tutapata hiyo maji, na kama committee ndio iko na shida wanaweza ku step down kidogo. Nataka watu ambao sasa hatutasumbuka na maji. Tumechoka sisi na tumechoka. Hata walimu wanang'ang'ana kusema wamama hawaoshi watoto wakienda shule. Vile wazee wetu hawatutaki kwa maboma. Wanasema tuko na uchafu, vita kila jioni kila saa. Tapea mtu hiyo kazi ya kubeba maji, anakuambia maybe 30, 50 kwa mtungi mmoja, unaona? Na hii maji unajua tena ni ya chumvi, unashangaa sasa ukiendea hata mitungi 2 huwezi kafua nguo mingi. Unapata hata hiyo pesa maybe una. Tuna mwito wa kumuomba our new DCC ambaye alifanya kikao na watu wa Olkeri Water pia ingilie hili swala la Gishagi ili tukaweze kutatua. Na akimaliza kutatua hii shida ya maji, wanakamati ambao wamekuwa ndani pia tunawaomba waweze kukaa kando. Jodake chulam fangano e county ma Homa Bay mani kod chandruok mar tuo wang' ne oyudo fuong'ruok bang' migawo mar thieth e county no ka omakore gi migepe mamoko cholo negi thieth mar wang' nono maonge chudo kaluwore gi pek ma gin go e wi nok mar ute thieth mag wang' e chulano. Alebich miyo waler kowuok Homa Bay. Jodake chulam fangano e kar chud bura ma Suba North mani kod chandruok mar wang' osebedo ka yudo pek mar thieth nikech onge mar osiptal mar wang' minyalo konygi e chulano, kendo ma osekelo negi pek gino mabende osebedo ka chunogi mondo gimany konyruok e ute thieth maboyo kodgi. Lydia Oko, jadak Masena e chulano, osebedo gi chandruok mar wang' kuom kinde mathoth mabende osemono dhi nyime kod tijene mawinjore be ni otimo. Tuo nogoya tadhi osiptal. Kaya osiptal tayudora ka wang'a ok nen. Tan gi nyithindo 2. Koro asebedo gi shida mar wang' ma onge gima nyalo timo. Wala mana timo na ja salon nodhi mochung' mokanyal timo. Koro kaka kony nyithindo onge. Nyithinda go dhi skul, en nyathi achiel mosechako dhi skul, to adak ka Nyamera. Koro Nyamera ema konya, to samoro shida pesa onge, nyathi samoro yweyo dala. Koro nabiro osiptal mondo ayud kata kaka wang'a nyalo neno mondo aendelea gi tijena. Onge mar osiptal ma jogo mane kod tuo mar wang' nyalo dhi yudo konyruok margi e chulano ne omiyo migawo mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay ka omakore kod migepe mamoko tero ne jopiny thieth mar wang' nono maonge chudo e osiptal ma Sena level 4 ka jogo mane kod chandruok mar wang' e chulano ywago midhiero ma gisebedo ka gikale nikech bor mag ute thieth minyalo konygie. Nimepatikana na shida kwenye jicho na ni infection, na pia nimefurahia kwa sababu nimepata matibabu. Na hapo awali niseme sisi kama watu wa kisiwa tunaweza pata kuwa ni changamoto kuvuka mto tunaenda kupata matibabu kwenye hospitali kuu ya Homa Bay, lakini tumefurahia sana manake tumepata kuletewa matibabu ya bure kwenye kisiwa na tunashukuru sana. Na ukichukua hatua uende katika hospitali kuu penye kuna mashine ambayo tumekosa katika kisiwa, na pia inakuwa changamoto kuvuka, tena ni safari mrefu tangu ende mpaka ufike kwenye hospitali kuu. Na tukiletewa matibabu ya bure karibu, imekuwa furaha ya watu wa jamii na tumekuja kwa idadi kubwa kupata matibabu. Apisa migawo mar thieth manotelo ne chenrono wacho ni negitero thieth nono maonge chudo ne jogo mane kod chandruok mar wang' e chulano kaluwore kod pek ma gin go mar chopo ute thieth minyalo konygie. Wan gi angolo ka wamiyo ji angolo, wan gi yath wamiyo ji, to be wan gi thieta mayeng'o moyang'o jopiny made dwa yeng'ono. Nitie joma ne ok nyal neno kabiro ka nikech tuo miluongo ni cataract, to bang' yeng'o koro ginyalo neno. Gimwatimo kae ni watimo nikech jopiny man kae giyudo ka tek mondo gidhi nyaka Homa Bay mondo giyud thieth makare kocha. Koro watimo gimiluongo ni outreach, mwating'o team temo e County Referral Hospital mar Wang' wakelo ka mondo gikony jopiny gi machiegni gi kuma giaye. Jolony go jopiny modak e chulano mane kod chandruok mar wang' mondo wuog oko yud kaka inyalo konygi mapiyo mar geng'o midhiero minyalo kelo kod tuo mar wang'. Most of the time jogi biro ga mana bedo ga mana e dala gi kae to gineno ni en mana tuo kaka moro.
ka oginen to gin mana tuo kaka moro. Koro wan wabiro kae mondo wanyisgi ni tuo no wanyalo thiedho, to wanyalo thiedho gi chon mana ka gibiro osiptendewa, to wathiedho gi maber, wakonyogi kata wamiyogi angolo ma ginyalo neno go. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawadhi nyime ni Father Charles Ogony mawuok e kaunti ma Migori obedo father mar kanisa mar Catholic mokwongo e gwenge mag South Nyanza ma oyudo tiegruok kaka padri e bwo riwruok mar Catholic Foreign Mission ma bende ong'ere kaka Merinol. Tiegruok ma yande ne owe mana ne pate mawuok e piny mar Amerika kod Canada. E Kenya mangima sani koro nitiere mana pate adek ma oting'o ogonyo ma osekelo kata ma osekalo tiegruok mar Merinol Father nyaka ne chake higni maloyo 100 ma okalo. E higa mar 1911 pate ariyo ma kanisano ma Catholic, Father James Anthony Walls kaachiel kod Thomas Frederick Price ne ochako tiegruok mag pate ma inyalo ore pinje mamoko mondo odhi oti machiegni kod oganda mang'awo e bwo riwruogno ma ong'ere kaka Catholic Fathers Mission ma otisi kaka Merinol e bwo kanisa mar Catholic. Ne giyudo gweth mar papa mar kanisano mar Catholic ma kindeno Pius X. Tiegruok ni mar pate borokno mar Catholic Foreign Mission ne tiego mana pate kod brothers mawuok e pinje mag Amerika kod Canada kalore kod chik margi, kendo bang' yudo tiegruok ne iorogi e pinje mopogore opogore ma oting'o Afrika, Asia kaachiel kod Latin America. Bang' loko chike mag Merinol e higa mar 2015, pate mawuok e pinje kaka Afrika ne yudo thuolo mar tiegruok kod Catholic Foreigners Mission kata Merinols. Because of the constitution that was written when the community was founded, because it was specifically founded to send the missioners outside the United States. Father Simon Matthew Sim mawuok e pinyno mar Singapore en achiel kuom pate mag Catholic moseyudo tiegruok e bwo Merinols. I'm very fortunate to know Merinol in Hong Kong. And when I met them, I found that they were a community that really are interested in what the people need rather than what they want to provide for the people. And I think that is a more meaningful mission for me. And I've been inspired by many Merinol missioners. E piny Kenya, Father John Siyumbu e higa mar 2012 ne obedo father mokwongo mar Merinol nyaka ne chak tiegruokni higni 100 ma okalo. Tarik 29 dwe mar auchiel mar higani, Father Charles Ogony mawuok e kaunti ma Migori kod nyawadgi Father Joshua Maundu ne obedo pate mawuok e piny Kenya ma bende koro tiko tiegruok margi kod Merinol Fathers bang' Father Siumbu ma ne obedo mokwongo e higa mar 2022. We go to the places where there is need, but we are not wanted. We stay there until we are wanted, but not needed. That means it is a mission of vulnerability. Father Charles Ogony, babendo oseyudo tiegruok e pinyno mar Bolivia, ne orwaki kod sirojo e kanisano mar St. Joseph Ombo e kaunti ma Migori. Penjo maduong' en ni pogruok mane mantiere e kind pate mamoko ma kanisano mar Catholic kod patego ma itiego kaka Merinol Fathers. Some of the priests, they will not be working in the parishes. They will be working with the communities in the streets. A good example is Father Bob, who is working in Bangladesh. It is journeying with the community from that very basic level. We go to the culture, we learn their way and integrate it with the liturgy. Ogony wacho ni pate mag Merinol Fathers tiyo i oganda ka gikonyo kedo kod midhiero mayudo oganda mang'awo. Means I worked with street families, elderlies, environmental conservation, after school program, and also the parish work. And among those 5 major ministerial works, I find working with the elderly was such a transformative moment for me, because I journeyed with them during the hardest moment, that is during the COVID. Kata beni tich ma Merinol Fathers ok yot kendo dwaro chuny ma otegno nikech gitiyo nyaka e gwenge mathoth ma ok dwargi. Ogony wacho ni en yo maber mar tero injili kaachiel kod tiyo ne oganda e gwenge mopogore opogore. I made myself vulnerable to journey with these communities from where they were. First, I was working with the street families, and street families
When we are talking about street families, it is a very dangerous space. Nyaka ne chak tiegruok ma Minor Fathers kod Brothers higni malo 100 mokalo maromo Pate kod Brothers maromo 356 emoskala tiegruok ni e piny mangima. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gwenge mag Oruba Sianya e kaunti ma Suna West ywak ni chenro mag kunyo kaachiel kod luoko mula e gwengego ketho alwora ka giwacho ni kwiri mar mercury ma itiyogo e luoko mula bende keto ngima oganda kod jamni kamarach. Kuonde kunyo mula kaachiel kod luoko mula osebedo kuonde mag nweng'o mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Kata bende oganda yudo yuto margi kawuok kuom kuondegi mag kunyo kaachiel kod luoko mula. Kuondegi bende osekelo midhieche mathoth ne oganda ma oting'o tho, hinyruok kaachiel kod kethruok mag alwora. Ywak osebedo kawuok kuom oganda ma odak machiegni kod kuonde ma ikunye mula kaluwore kod kwiri mar mercury ma itiyogo e kuondego ma seche moko mol kendo dhi alwora. Moko kuom oganda osewito jambgi bang' modho pi mantie kod kwiri mar mercury e gwenge mathoth ma ikunye mula e kaunti ma Migori. Jodak ma Oruba Sianya kod Suna West gin moko kuom oganda ma osewito jambgi nikech kwiri mawuok e kuonde luoko mula. Koro wakwayo ni jonema kapo noyie mondo ong'inwa masingara mar gweng' kaka gweng' chalo nikech ka giseluoko to gik ma giketogo kelo madhara nikech hinyo dhok. Muya mawuok e wi gigo be interfere with the community nikech oger gi kuonde ma miere nitiere ma nyalo changia gik maricho ne ngima mar dhano. Gini nyaka environment bende mondo donji ong'e digri mag gik miwang'o kacha ka. Jodak ma Oruba Sianya wacho ni kwiri mawuok e moko kuom kuondego ma iluoke mula gwengego ketho alwora kendo keto gi kaachiel kod mag jambgi kama rach mokalo. Moro kwechu kinto ka pige moluoko dhahabu go dhi upuke barabara to gin gi chemicals to ang'e ni chemicals ochalo kama mercury kata ma dhano mako chamo kata ma le mako chamo to nyaka hinyre. Kunti kinde moko mana gisepuke kamano ero adhok moko no modhe kich gipani en pi kata gipani lum maber adhok noto kono chuno mo kidike chief be nyalo konyowa. Nyasaye osebedo korito ji lakini dhok ema osetho. Kaka diere moko dhok nomodho pi ka chiaye notho nokelo weche mang'eny sana. Bang'e nwawuoyo gi wuon leaching plants go mondo gine kaka ginyalo geng'o gigo mondo mi kik kel tho mag chiaye. Samuel Juma wacho ni moko kuom kuondego ma iluoke mula igero makata pacho ganda ma odak alworano ok okaw kakoro gichiwo seyo ne duolno mochung' ne alwora NEMA. Sama ne gigero gigi no ginyisowa ni koro wadwa gero gigi ka to mae gima wadwa timo koro ubedo motang' no ginyisowa wanopa ni gigi puke barabara. Mana wan kaka the administration asa area naka kech mwalo piny Sianya kocha nitie kamitime ok gikaw pachwa wanopo mana ka gigi nie area. Ka opogore kod ywak motende kod kwiri ma itiyogo e luoko mula, ywak bende nitiere ne bugni mathoth man osewe kunye mula bende ok oum. Gino bende koro keto ngima oganda kama rach mokalo. Goldigo eko kosekunygi wakwayo ni mondo jonema owuo kod weg bugnigo. Ka tich oserumo to gichiegi nikech mane mabiro jalo kaka kuon minege ji tidhi iwite kata joma kunyo kunya to bugni wawe kuondego ndalo ma koth chwe bugni go pong'. Moko bende ido ka nyumore iye to kuondego japiko ringe nyithindo wuothe mine madhi chiro rugo nyaka gotieno koro mondo ji ohinyre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anyuola ma Kipeyok e kar dak ma dhano yuto gi nie piny manie gweng' ma Loikas ywago ratiro bang' miyo ma janyithindo 4 bambi kendo ne gikawo dok pacho kowuok ka ohala e boma mar Alal saa 4 mar otieno. Silvana Loroto ma en nyamin miyo mane onegi okwayo sirikal mondo tim nonro kendo omak jonek mane otimo tim makochno ka jaod bura na Isula Lesuda to osetima kamano kendo kwayo obila mondo tim nonro mapiyo kendo miyo anyuolano ratichgi. Mine maromo 5 yangore ni osemonji ka 2 kuomgi ne obambi kendo achiel negi ondamo machuok kende kawuok e Police Commissioner mar County ma Samburu. Obila lero ni giseyudo lipode 2 kendo nonro dhi nyime. Who is just coming here for the media and ask the government to extend the investigation. What I just need is justice. Just justice, because now I have been left with the 4 kids. I have to take care of the 4 kids and the mother.
Also, my mother is old. It is very unfortunate because on Monday at 6 a.m., Rose was found raped and killed just by a road around here. Then around 3 p.m., akaenda kufanya house call because she used to work in a salon. So akaenda kushuka mtu nyumbani, and at around 10 p.m. akapanda kurudi nyumbani. Sasa ndio 6 a.m. akapatikana. And when the postmortem was done, ilipatikana that shingo was twisted, and also her leg was, dislocated at the hip. And what we are suspecting, because this is a small village or area, Maralal, that it could be that this was, of course, it's more than one person. Na lazima, because pia walichukua hizo samples, she was raped. So maybe alitambua ama aligundua one of those people. And that is when they decided to kill her. Jago moro ma ichich ne ochwado gi risasi mine mokariyo kendo weyo gi hinyruok ochwali do mana Nyuki kama odonjne gi ketho mar temo nego minego. Jago no ma ong'ere kaka Yagnik Vinod Ramji ichich ne ochwado gi risasi Daphne Karuitha tarik 22 dwe mokalo higani. Monj makamano nokelo ne hinyruok e iye ka Penina Kawera bende nochwad risasi e kinde tungni manobede kind ji ariyogo manobedoe bang' gwenyruok neno e kinde mane mine ariyogo noyuore tuke mag cricket e kar tole mag bunge mantie kaunti ma Laikipia. Achich no kata kamano nodagi ketho manodonjnego kendo noweye thuolo gi rambun maromo Sh500,000 ka burano ibiro yal tich abich mabiro. Last month niliinvitiwa na friend yangu kwa party ya tuka have fun, alafu around 3 the lady akaitisha taxi from Nanyuki town. Huko kuna vichaka mingi, alikuwa anatuingiza kwa vichaka, and the girlfriend walikuwa na maneno na fracas na another lady pia, we were with them kwa group, but they seemed to know each other previously, so sisi ndio tulikuwa wageni. The girlfriend to this guy alikuwa ameketi kwa passing next to driver, nikaona kama kapita na vio, and then I see blood. Kulingana na vile tulirudi kujua ni ati the guy was a former boyfriend to one of the girls, and now he was currently with another girl. So driver akiwa tu anamwangalia kwa side mirror alimteremshia kioo, na vile driver aliteremsha tu kioo ni kama the guy sasa he saw where Regina was seated. That's when he fired. He has been out on a police cash bail of 200,000. Obila mathika oyudo mwandu mane okwal maromo 80 kama oting'o simbe, kubni mag gas, masinde kod mamoko e gweng' ma Kiganjo. Komanda mar obila mar kaunti matin ma Thika West Lawrence Mushagi oyango ni jopiny ne oro maling'ling ne obila omojo duka mane okane mwandugo kama oting'o simbe maromo 37 kod mwandu mamoko maromo 47. E monjno obila ne ondhiyo achich makonyogi e nonro mag njore ma osebedo ne jodak. Jatendo obila no bende osiemo wang' jonjore ni obila ochano mar rakore kodgi e tieko timbe njore. Jopiny mane oma mwandugi koro osechako nono mwandugo mane onwang' kod obila. Kuna duka area ya Kiganjo ilikuwa na store masimu ya wizi. Officers waliweza kufamia pale, na baada ya kufanya search walipata masimu tofauti. 37 ni aina smartphone, 47 ni button zenye ziko hapa, tumedisplay hapa. Kuna mitungi ya gas, kuna mashine ya welding machine na other items zenye ziko hapa. Uchunguzi umeanza na tunaomba members of public wajitokeze ili waweze kutabua ile vitu yao imeibiwa na tusaidie katika uchunguzi yetu. So far kuna mmoja ame-identify simu yake. Kwanza mtu anaponyang'anywa simu yake ni muhimu
kuripoti, kumika report. Sababu hiyo hata hiyo simu inaweza tumika kwa uhalifu mahali ingine. Na bila kuripoti utakuwa kwa shida. Yangu naweza sema walichukua fine. Walikuja kama tulikuwa tunachukua selfie, then nikachukua wenzangu, akakuja kama amejipanga, akapita na simu kama mwenzangu ameshikilia hivi. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Inyaki chama pilogote. To in kikigoluya. Kikite kamano. Kitieko aboye. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Machigni pautuke tim maragbi jotuga biro kone gikoni mong'ere kaka Shujaa nomolo e lap majeke ayo tieno manyoro kagiwuok e boma Paris piny mar France e tuke mag Olympics. Shujaa notieko e thuolo mar 9 kuom timbe 12 mane oyuore tuke mag rugby. Bang' wito tuke gi 3 mag grube, Shujaa noloyo tuke 2 mane omiyo gi thuolo mar tieko e thuolo mar 9. Timno koro biro kawo yueyo ma adundo kapok gichako timo ikruok mag tuke lig maduong' mar HSBC. For the team, the next couple of days, I think the boys just need to focus on their recovery. It's been a long season and finally we are on the off-season now. So the boys just need to have some good recovery for like a month or 2 before we start our pre-season, heading into the start of the season in Dubai. Mood is very positive. A lot of learnings, a lot of lessons we've picked up in Olympics, and also just the mood. I mean, playing against the top 11 teams in the world is no easy feat. Tuke makarate osechako goyo tache boma ma Naivasha, kaunti ma Nakuru, kama timbe 15 mag skunde sekondar gwenge makono nobago tukegi e skunde primary ma high school ma high peak. Jogo mane obago tukegi lero ni tukegi nyalo bedo gi mbii mathoth ponono ni tend migawo